Lakini chal ma Kisumo to chal nade? Untiere koda jotije moromo e suptende ma kamage? Kamano, chal mar jothieth to pokwa ok owach noromo, emomiyo nawacho ni plan wan go mondo wamed jothieth. Nawacho ni nuto wandiko 2024 higni 2 mokalo to pod ok oromo. Wan matin jothieth tin, kendo samwa wuoyeni wasetimo gimoro amora, wachiegni lendo mondo wachak wamed, to kata kwa medo to pod ok biromo. Gima nyiso ni chenro mar thieth ok oyot, en expensive. Omiyo pesa financing mar malo mondo olosgo thieth moromo e Kenya ka pod ok ogik e rang'iny mar miyo ni human resource is fully utilized. Ni jok thieth te matiyo obedo kaka ng'amiluongo ni WHO dwaro kosa recommend. To kwa wasetema ahinya Kisumu ka, nikech higa ariyo ka higa ariyo waneno ni mondo wamed jothieth mondo kwan gi obed manyalo miyo thieth odhi nyime moromo. To WHO recommendation to pok wagike. Onge county moro amora e Kenya ka mosegik e recommendation by WHO on human resource. Ang'eni mano duto te kanyelere yo makare kanyakla kod chenro ma bende intiere godo. To kata kamano ndiko jogo iko ma bende tiyo en ondamo mokwongo. Ondamo machielo en mar ng'iyo chala mago mag tije magi. Kaunti ma Kisumu kata mana kinde mosekalo waseneno kata mana ka jotije mago mag thieth bende dhi e ng'anyo kaluwore kod chal marach e tich. En wach ma bende nuseloso, samoro nyalo nyiso ondamo ma bende nugoyo mar neno ni jotije mag thieth ute thieth mag piny owacho e kaunti ma Kisumu chal margi nitiere makare, nikech kinde ka kinde giywak ne nok mar chudo, deko mar chudo matin e kin mamoko. Daktari samoro nyamna lero ni chal nade gi sani?